Odhiambo makawuono odiochieng' ma warwaki ni machiegni ahinya e twak mar ratil bang' bedo kod Lydia Oke weche manyien mag ratil ma bendo yangu ni mosetimore chakre ne piny nyaka gi sani nyakораmogi koro in gi ng'eyo kuom gik matimore to nikech tielo mar ariyo mar ratil wang'iyo weche matimore piny Kenya weche motenore kod higni 3 mag tend jatend piny William Ruto makoro sani ji go e mbaka e temo ng'egi ni to kun mage mosedhi maber kun mage madiponi pod ok otie e yo makare. An kod yawuot luar ariyo an gi jalony e weche mag timo nonro kendo bende en janon siasa Tom Nduku. Wabiro ng'iyo weche motenore kod weche mag arita ma bende gin achiel kuom mise mamiyo piny bedo mongirore. Waseneno kinde mokalo ka tungni ma kagi kacho bedo kata kinde mag ng'anyo bende. To kopogore kod mano nyakораmogi an kod jalony e weche mag chike okil Kamaloka Charles Omanga manuri nyando. Bende wan kode ka mondo ong'iso ni to gin ang'o gini ma migepe mag sirikal chik wacho ang'o mondo gichung' mongirore nikech migepe ichuogo kaluwore kod chik kendo nyaka giti kaluwore kod chik. Eka weche mag arita bende nyalo bedo kare. Machiegni ahinya twak mar ratil nyinga en George Bati. Wachako twak gie sani. Machiegni ahinya wakili Charles Omanga. Erokamano Jojo Dirabati. Amora ahinya kiyudo thuolo mar biro ratil kendo kata bed ni nyisa ni in mabor to kaluwore kod hera mihera godo nyakораmogi jwang' mondo ji ogo mbaka opor wach oket piny kama kare ringo michopo. Tom Nduku machiegni. Erokamano. In bende ang'eni dich bedo mang'eny to yudo thuolo mar loso gi nyakораmogi en achiel kuom mise mamiyo oganda bedo mongirore kendo bedo gi paro achiel. Penjo mara maduong'. Higni 3 mar jatend piny William Ruto. Tarik 13 dwe mar 9 2022 jatend piny William Ruto nochamo muma manoyango moko kuom gik manodhi timo e ndalo 100 higa achiel to moko bende nochako timo sano kano bolo piny ni oneno kano puodhi kendo moko kuom joyal buche mane ok owinjore gi jatend piny mokalo chon mokalo chien kucha Uhuru Kenyatta ne ochamo muma ochako gi kanyo nyaka gi sani ji go mbaka ne ji ng'iyo ni to higni 3 mag osechalo nade to min king'iyo higni 3 mar jatend piny William Ruto kata king'iyo weche mag arita gi weche mag neno ni piny Kenya bedo gi kwe osechalo nade bede migepe mag sirikal tiyo e yo machalo nade eno ni piny Kenya bedo mongirore. Ing'e ni tich mane president oyudo ne ok odhi maber bochopo kama koro noduogo yawo e sirikal bowuoyo gi nyawadgi ma en jakom Raila Amolo Odinga bunene ogolo jowa moko mane ni bunge gu jowa mane ni e party structure bokwayo kendo gichako gimedo nyaka jo Jubilee e parties mane ne ok owinjore go mondo dhi okonye. Koro ing'e ni bedo matek nikech seche moko penjo ma ok yot duoko nikech en sirikal manyo pod bedo restructured to joma seyo kabisa ing'e ni seche moko unyalo neno president to jomoko otiyo maber gin wajumbe mawa nikech wajumbe mawa emonego bed ni rango kuonde marichi sirikal to advice executive to kinega simoko executive ema ng'iso gi makosa magi. Koro ing'e ni gini bedo matek nikech jomone obed ni miyo leadership bedo motegno bende nwang'o go makosa kendo nji nwang' daka president oluongo gi to ng'iso gini ayudo information moko mar unclarified nikech pok aketo gi e chik man to ok nok gini information ne utimo maeg gigi miyo sirikal na dok piny. Kada kirango wache ma koro nyomako piny on Monday ka ng'atno mosotiyo na Kenya koro tho iyo gima nyalo wacho nosiepe na gibese moko gichwanya matin nikech gin emwaluongo gi legal mind ma waluongo ni learned councils to demonstration ber to kisotieko demonstration to koro konyo wagang'o nikech gin e joma nyone obed joma riek ma kanene dhi sin otamogi to ne ginyalo dok there for review. Ting'en jowa gi ong'iyo defend gik maricho koro gibende semoko timo gima progressive tamogi in the sense ni kirango tho mar bwana ni gima nyonego kata malo society onego bente mosani first of all en ni kuonde ma uso bundegi jadi moso nyiewo bunde kuomgi to adima sirikal omiyo license to ma sirikal omiyo license gi risase gi nyiewo kanye
to resource gi ng'ano ma monitor. Bende bunde gi dog chien kata bang' higa to gibedo reviewed. Mondo next ne gitimo shooting moro. Experts gitimo ang'o? Tango mio result mar bunde pile mogoyo ng'ato pok nobedo in public. Nyaki nwang'e ni confusion nitie. To ka confusion nitie, research gi wuok kanye. Okay. Ma en gima nyoro yawuoyi gi kata sani apano nego giketi. Mondo gikwonga ne gikawa ne stock. Ndo bunde mawegi mag sirikal timo gini. Kech nyalo bedo kata bunde gi bende. Polise moko nitie marogo. Okay. Yes. Okili. Yes. Jojo de Rabati, aparore gi luor kendo gi muolo. Owadwa ing'ene wapimo igni adek gi gik mosekalo gi pen chik. Ichalo ng'ama okawo othiwi to kete mbele punda. Putting the cat ahead of the horse. We must interrogate gima okenge gi ere kama ng'ikruok osebede kuom higni adek mokalo. To ere kama osedhi maber gi sirikal manogo sani. To ere kama onego kete mise motegno mondo mi wago godo okang' kata omiwa olalo mwa dhi godo loka cha. Koro kuom an kaka ng'ama nigi lony e weche mag chike kendo weche mag katiba. Gima nyalo wacho en ni kama sirikandwa ni osebedo kuom higni adek, nikech kichako wacho ing'ene sirikal ma koro wan go ni ok en sirikal mar manywanda miwacho gi dho ngere ni government of national unity. Ma en sirikal oyaw tiende ni en rangach moyaw kata en mkati obek maduong'. It is a cake that has been baked. Mi iluongo ng'ata ng'ata man gi kijiko ne manyalo ng'ado. Koro kiwacho gik ma sirikal ma gini no chakore less than a year ago, ma broad based government. To watimo nonro matut ni to kuom higni adek ni ere kama ng'ikruok osebede. To ere kama sirikal osetime maber. Nikech kata sirikal ok nyal bedo ni rach throughout. Nitie kuonde moko mwanyalo wacho ni ka onego jojiwe okete mijing'o mondo mi odhi obed maber kaka dwarore kata poni ok ochopo atamalo 100 midwaro. Koro kuma anabede kaka jalony mar chik. Yes. En niya, sirikal gimosetemo en ni gimosetimo en ni temo kelo kwe mar ni kik ng'ato ne ni wan jomobalo to wan joma niye. To kuom weche mag pend chik adona wach mauyanga ni kuom higni adek ni kuom weche mag rito ratiro mar oganda kendo miyo pogruok mar telo mag migepe mopogore opogore mag sirikal kaka wan gi od bura, wan gi doho, to kendo wan gi sirikal maduong'. Winjruok e kind migepe gi duto kuom higni adek mosekalo pok kete mauyanga niya duond od bura ma ng'iyo ne sirikal maduong' otim ang'o, kendo od bura ma ng'iyo ni loko pend chik, kendo ng'iyo ni nyaka gichwal dwaro mar jopiny ma nomiyo gi thuolo mondo gibed e od bura maduong'. Osebedo ka kanyo nigi ng'ikruok. Koro chalo ka gima sirikal maduong' chalo gima oumo dho migepe ariyo gi mar doho kendo gi mag od bura maduong'. To kamosetime maber en ni temo ng'iyo ni to ere gik ma onego bed ni miyo priority. Kwa ng'iyo weche mag arita kwe, mano ng'ikruok osebedo lakini kwa ng'iyo kuom sirikal mo obedo devolved kaka counties magwa, gisetemo kete mijing'o
To weche mag pith kod pur sirikal osetemo weyo sirikendewa mag gwenge mondo temie bedo nikech mago gin achiel kuom teko manowenegi. Alright. Lakini kuom weche mag pend chik to ga ratiro mar oganda kani ikete ratil mimiyo ne atamalo kanyo gine atamalo 28 kuom 100. Manyiso ni atamalo 72 pod ni oko. Sawa. Tom, wang'iyo weche motende kod weche mag arita nikech in jalonyo weche mag arita, okilen jalonyo weche mag chike ma bende arita gi gin gik ma onyuol kata mise mag arita obiro kaluwore kod kaka katiba opango chenro mowinjo bed ni itimo. E higni 3 mag sirikal ma wan godo sani weche mag arita, in iwuon inyalo wacho ang'o nikech king'iyo to nitiere gik moko ma bende samoro nyalo mako dhok. Nyalo paro ka gima notimore e gwenge ma Kilifi kocha kama ne ji otho yo magalagala ma nyaka ge sani wachno pod nie do ok wanyal wache matut. To kendo kanyo oling macha ni higa 2023 kachopo higa mar 2025 kendo gimoro chak tuch machielo mana chigni alwora achielno kiyudo ka nitiere moko kuom puonj mane pod odhi nyime. Arita mar piny nyalo bet yo machalo nade. Ere kaka higni 3 mar jatend piny William Ruto osenyiso chiwruok mare. Nyalo paro joma ne kuo mag jamni ne jatend piny jalup jatend piny sani kanen jatend migawo mar weche mag arita Kithure Kindiki ne oluorore kanotemo keto mise mag neno ni orakruok kod joma ne nyayo kuo mag jamni. Kopogore kod mano sani jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kipchumba Murkomen luorore gi gimiluongo ne jokwala usalama. Gin ang'o gini monyalo wacho king'iyo arita mar piny Kenya tir kama osewuoke nyaka nyinyo jatend piny William Ruto kautelo gi kama onyalo bet ni odhi e both gi okenge mosego. Ing'eyo piny kaka marwa ni wan gi institutions ma ji some to konchiel be waywak non pesa onge. Ting'en kar minister ringo ga bal to gimotimo to onge. Minister be en minister mochiek maber to deal gi institutions kaka universities ma wan go jolony, wan go jomosomo, wan go joma timo research ma would give him very accountable process monyalo timo gimoro maneno. Ting'en ni jowa giwero breathe fire to breathing fire ni ema pattern mar joma timo mawundo so study kore gi play in their hands. Okini gasani okil manyo neg ka ng'ato riembo pikipiki gin to gineno ja pikipiki ma ja boda to wigi wil nitie ja pikipiki ng'ato bende riembo pikipiki pare ma private to se moko en ng'ama rach modhi bonego ng'ato to gin to ng'ama gineno en pikipiki ma ja boda. You see, nikech ng'ama dhi timo crime bende ong'e ga soft target ma ibro paro kapok iparo ng'ama chielo. So kokarita makwe to dwaro study kendo dwaro study maduong'. Okay, na study makoro onego ket ni pod wadwa the wall in public no breathe fire as a minister en biro gi research malongo study mind madhano ama miyo gigi timore nikech pinje moso nyalo weche mag security. The first thing magikwongo gitimo ga en monitoring system and how you approach the scene of crime. Mano kende mamiyo ng'ano marach ng'eyo ni nyalo yuda. Inyalo paro ni chik mar piny Kenya ma ok oluwo weche gi makare kos ji giwegi manie lemo momi mar tayo moko kuom bende migepe gi masamoro dhi ataro mar chik. Ing'e ni kiwacho chik to chik kara ji chik ok onego mek ta ng'ato tim makosa. Jomwa miyo tich joma richo. Kada sani kirango kisomo president malongo gima polisi onego kuongo tim en samwa mako ng'ato wachajo go mada ang'o miyo walus case cha nikech okil ma osiepa ni biro nyisi ni gima miyo siemo gin gi hang on a technicality either ne nitie process moro mane ok otim malongo to mano golo ng'acha oko to ok ng'ano loyo case ok neko to that technicality nikech iwacho no prove beyond reasonable doubt. Yes. Kech samithi neg ng'ato, saminego ng'ato ibiro nego negi.
Koro kot dwa ng'eyo adier ni gini ni tim or not. Koro nwanga simo kinde gi hango na technicality bungacha yombi. To neko to no neko. Nikech ang'o investigation neko lumalum. Ma keto piny kama chalo nade. Gimomiyo oketho piny nikech obiro luoro piny nikech one of the things masani anyalo ng'isi bate. En Kenya kae oyiera MCA. Ing'ena onge nyocha benda othra gigi. To ne samo yiera MCA no tadhi dwaro bonde. Nyithindo moko be maringi dera gi be na miyo bonde. Kine bendo yomba. Koso yomba bonde ka ok sirkal okawo. Boduoko. Bonde gi ema make mafundu. Okay. Accountability e wach mar chik wakili. Accountability e mwandu moketi e lwet raia. Ahinya to mang'iyo weche mag arita. Ere kaka katiba winjo bed ni tiyo mondo oriemb weche gi makare ma onge ng'at mobadhore kaka jalony Tom Nduku wacho ni gini nyo ni e lwet ng'ato. Sami kawe to sirikal ne nigi register mowacho ni ng'ane nigi bunde. Ok ang'eyo ka gibedo gi mano. To koro sama gimoro timore ma koro idwa chak lu gini to koro kare digni en ang'o? Dang bed ni en mibadhi ahinya emoserocho weche mag arita kwe e piny Kenya ka kuom higni 3 gi koso en chando kata koso deo chik. Gima duong' moloyo ma nyalo wacho Jojo Derabati kuom luor no owadwa kendo siepa. Gima timore madhi mbele en nitiere ng'ikruok kuom migepe momi thuolo mar geng'o, nono, fwambo kendo rito weche mag ketho arita kwe. Tiende ni migepe mag sirikal wan gi ofwamb kich, wan gi joma nono gimosetimore marach, to wan gi joma ng'iyo to ere kaka de geng' gima rach kik timre manyalo keto ng'ikruok kuom weche mag arita kwe. Maduong'ie moloyo en niya, weche mag mibadhi to osebedo tuo mar biro kiny ka kiny. Tiende ni en tuo ma katitem ni thiedhe to ka kiny dwe oloko ka dwe pilore ni ochako duogo. Koro gima wanyalo wacho nikech gigi duto te joma nie weche mag arita kwe to gi joma nie weche mag neno ni chik oluw kare, waduto wan all officers of the law. To maduong'ie moloyo ni to pend chik nikech kaka gin joma ne gilonyo weche mag arita kwe, pend chik nitie mang keto ni to oinga mane to kuom tiju mutimo ni in kaka ng'ama onego beni en shwa ne ji nigi arita kwe makare, ang'o gang'o monego itim, okenge mage gi mage, to en ang'o gang'o makitimo to nyalo miyo ni mondo piny obed gi kwe midwaro. Koro kuom kama beteni kaka jalony mar weche chik, en ni ng'ikruok maduong'ie moloyo en ni mibadhi, mano namba 1. Yes. Mar ariyo en ni jomomi thuolo kaka jalony mag weche mag arita kwe kaka owadwa ni. Mokwongo ogikwong gitek thuolo margi moloyo mar ng'iyo ni kowacho weche mag magina kata weche kaka ng'ikruok mag arita kwe. Joma mokwongo gimomiyo raia ma kawaida nyalo bedo ni bedo gi access kuom musdola mondo onego kwongo ng'i niya, ang'o momiyo idwaro gini, ta ang'o ma idhi rito gi gini, to en luoro mane kata buok mane manie ngimani mamiyo jo arita kwe ma kawaida ok nyal riti momiyo mondo ma otimre. Yes. Koro kadibed ni dikoro nikech mago gik manie pend chik, koro kadibed ni joma omi thuolo mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo miyo raia ma kawaida mondo en bende bed gi ritruok ne, mondo miyo Derabati en buok mane man kuom ngima Derabati, mwandu mane mar Derabati ma kapo ni ok omiye gino to jomaundu nyalo biro monje kendo maye mwandu ne. To ka ok kamano namba 3,
ere gima dipo ni kalure gi tich modira bati timo madime ni nyalo kete obed ng'ama jomaundu kata ng'ama nigi paro marach ditim. Koro gima timre niya, mago gik manie pend chik kendo oyang kendo ket ma oyanga rateng' gi rachar gi dho kalam. Gima duong'ie moloyo matimore en niya, joma nigi thuolo kaka koro wan to watimo korwa ma wahakikisha ne pend chik oket modiyore kendo motwe motegno kendo man gi mise. Joma bende nigi lony e weche mag arita kwe kaka owadwa ni gin joma ng'iyo ni ere kama dike yienge ng'ikruok, blame game, ni ere joma ok tim tijgi. To maduong'e moloyo monego watim nikech weche mag arita kwe, ing'ene sirikal kata piny irito gi arita kwe mokwongo. Yes. To matindo kata ng'ikruok mabediege onego bed ni wang'iyo ni yawa ka wawuoye weche mag private gun holders ma raia ma kawaida, tang'o momiyo musdola bede lwet raia ma kawaida ni moloyo to wan bende wan gi obila merwai monego bed ni ritowa. Okay. Iwinja? Yes. Koro magi ng'ikruok monego bed ni joma nigi lony e weche mag arita kwe wacho kendo puonjo joma koro mi thuolo nikech gin jolony mang'ado rieko mana kaka wan wang'ado rieko e pend chik. Correct. Nduku. Okil Omanga diro wach ni jolony samoro ok ng'ad rieko kata samoro dwa bedo ni weru oko. Dipod ni sirikal ema oweyo jolony oko koso jolony giwegi ok dwar mondo mi ong'ad rieko. Nikech adieri king'iyo Kenya en mar ji duto, sama arito bedo mombekni to ng'ata bedo kamarach. Un jolony, dipo ni une ubedo oko mar sirikal, ma samoro sirikal duto ni ok unyal choro machiegni mondo ugo jek weche mag ng'ado rieko. Makosa ni kuom joma nie ma sirikal omiyo tich. Nikech seche moko inwang' ka web kelo nigi kita evidence. Bwanyisi wa advice kata reports mwandiko. Masemo kwa challenge go tijegi. They don't buy. Mane momi winjo kata kamiyo gi the challenge. Mada keso rumo. Monde nwang' ni kata OCPD kata DCIO uluongo file cha mondo som. Nwang' tango mi lose case ni. They don't. Tinwanga semo gi lose case just on a technicality. Maybe Owadwa Omanga penjo witness ni ng'ami wacho ni neno ni nene sadi to light makanyone rom nadi mago chikegi neno konyero to mano is just a technicality. Koro dwaro ng'ama sharp makatimo that case to compare go file machielo to nango ordinarily Foni obiro kamoro manodhi kotni. What were the technical areas manomiyo ng'ani obedo scot free? Jogi okutim. Koro miyo end game mar result margi court nyaka wete. Kine tidwa blame bribery. You understand? Ineno ka mi example kae. Lawyer cha nyoro riembo kadhi ot. Kamanyo nego chago mokwongo. If I was the one investigating it. Kikwadonje investigation sana nikech en gima but generally en gima okwado wuoyo but generally gima temo wacho. Yes. No, I describe another scene. Okay. So gimone go kwong team. Always in such kind of things. Wang'igi incidents mosekalo chien ma samoro keto piny Kenya kama ng'ao. Nikech wang'o wigni adek. Ineno kamo awach kaka koro for manowuok mar mujumbe wanotimore Nyayo House. Gini otimore. Rely on CCTV data. Ting'ese moko timore gotieno. To we will nitie police manyo beda located in that area. Ikitintie OCS ka chiwo jomoko to wacho ni kawuono udhi ring in that line. Udhi wuotho kama. Mano waondre ni man evidence no kowuok. Udhi CCTV. Okun wango gima ber. Duoguru baki wuodh ng'ani. Nyocho wuotho nade. Ama de bedi mandukel gigi. Nduku kapok ochopo kama ng'ato wite ngimane. Yes. Weri gi weche mag nonro ka. Yes. Wadwa ng'iyo arita mar ngima gi ratiro mar ng'ato kapok ng'ato wito ngimane. Ang'o mosetimore nikech
kwa describe bima osetimore sama ng'ato osewito ngimane to koro ok wadhi kete gima sirikal owinjo bed nikech sirikal nigi ting' ma gichamo ne muma rito ngima gi mwandu gin gik moko ariyo maparo ni katiba bende oketa winji koro rito ngima gi mwandu kapok ochopo sama ng'ato koro wito ngimane piny Kenya owinjo bed ni timo ang'o jatend piny higni 3 ma osebedegi nitiere moko achiel ariyo ma samoro oseneno ma iwacho ni very unfortunate kata unfortunate ang'o ma owinjo bed ni timo ka ok en jatend piny owuon to bede migepe mo meeting ing'e ni kae tadwaro mondo wawinjre niya yes gima jatend Kenya nyalo timo sani en mana probably evaluate gik mosetimore gi minister man kanyo to idho leng'e oro yiero ng'ama nyalo timo gino nikech minister ema onego bed discharge authority okay mane kama koro jatend piny obetie but gima timore ni nitie experts monego bed timo gigi to experts gi monego luong ma jatend piny onego have go breakfast ere intelligence collection marwa kaka jo Kenya nikech sama jama fundu ringo budhi neg ng'ate ndara gimokwongo ng'iso ni karawan very much insecure okay bung'ani wadwaro moko yude bung'ani neg ng'ano ai kendo nitie gik moko matimre bati onge haja mondo wabed gik moko CCTV to ginyal konyowa sama incident otimore backup marwa is very low sometimes nikech nwa kaka ana nyalo keto CCTV ojo atima ng'o mondo arito temo wacho sami keto gimoro ka en gima jo Kenya keto ma jo Kenya mokete ndaraka to nyaka gibed gi monitoring system godhiambo kodhiambo bedo monitored bonde report ma incident ma waneno ma gima timore ma leadwa koro wa steady no okay kare ma gima jogi nyalo ga timi ndara koro miyo beef up ma security ma that area medore to waketo gik moko seche moko mabedo samples koro gima onego watim moving forward en kaka incident mosotimore gi onego koro warang to okay wan gi security ma probably wa depend on gima okosotimore koro wadoge piny kaka wanyalo bedo no dwa geng nadi with the technology ma koro sowuokni alright to sama wan gi technology ni be wanyalo keto ng'at ma monitor this technology kaka ineno kambe jolweny kede gase moko teno ka ng'ato idho wiye malo kati prisons okin ga gina there for the sake of it alright yes ero kama nanyo wakili Omanga nitiere penjo moro mada penjo kotendo gima Tom Nduku wacho ahinya to weche mag chike Tom Nduku lieko ni jatend migao ni kod ratiro kata ting' mar ng'iyo gik moko manyalo timore king'iyo chik matinende ni ne okawo bad migao mar obila moket ni ochung' kien ma ok nyal kawo chik machiel kachiel kuwuok kuom jatend piny kata jatend migao to ma bende mane Tom Nduku kano wuoyo ka chien kuchande ni ne owachi ni owinjo bed ni joma ng'anyo go tiende gi gang'owa gimagina koro kanye mane ji chako penjore ni to ka koro chik to wacho ni jogi owinjo bed ni gin kendgi dipo ni ma en both mane Kenya obedo godo ma samoro kelo ting' matek kata manyalo miyo ni osekelo ting' mapek ni jatend piny William Ruto eneno ni gima nochamo ne muma ne obiro neno ni oganda jo Kenya gi mwandu gi oriti ok ochopo kare kama ng'ikruok nitiere jojore rabati yes en ni pend chik oketo ma uyanga ni migao mar weche mag obila obed nochung' kar kendgi but maduong'ie moloyo mana kaka wadwa ne wacho teno nego wang'e niya to ere kama ng'ikruok nitiere ere gimonego ojiw to ere gimonego werruok go to ere gima dibed ni nyalo miyo ng'ikruok obedie koro kuom kaka wawacho gimwaneno wawachoni en niya maduong'ie moloyo en ni joma nigi thuolo momi mar migepe mag arita kwe ok gin jogo man gi thuolo ok owegi thuolo mar mondo mi kaka wawacho ni migao mar arita kwe ochung' kar kende iwinja kuom joma ne lupo chon nitie fulumo maluwo ne chuo miel kendgi tiende ni arita kwe migao mar National Police Service it is an independent commission ma wan gode katiba yes mane waloso koro gimomiyo ng'ikruok bedie tiende ni jomomi thuolo mondo mi owene weche arita kwe ochung' kar kendgi kendo mondo mi otim tijgi
ma oyanga mok ni ng'ato gone gi simu manyisogi ni ka mae kaka onego otim. To ma be osetimore? Pok otimore. Mano emomiyo ne wawacho niya, jolony kuom weche mag arita kwe kaka owadwa ni, gimonego bed ni gitimo sani en niya, mae ng'ado rieko mwasebedo kwatemo timo, to nikech ng'ikruok kata it modin, ing'eni nyalo wach ni wang'a onge ololo to ita bende onge odondo. Tene wang'i nyalo neno to iti bende nyalo winjo. Koro ng'amo tamore ni ite ok nyal winjo but wang'e to neno nikech onge ololo. Tiende ni nyaka wabed ni thuolo momiwa gima wanyalo timo, wadhirre go adhira mok wawach ni ng'ane ma ok otimo ma, kata ma ne en tich ng'ane. Koro kuom weche mag arita kwe ok osebedo makare, nikech iparo ka sirkal kata manokalo ne wan gi National Security Laws Amendment Bill manokelo weche mang'eny kabisa. Ne gin gik mane tem jiw pend chik, kata mondo mi pend chik mag arita kwe obed mayom yom, mondo mi joma nie migepegi kata joma mi thuolo e apise miwachogo nyalo timo atima gimoro kokoluwo pend chik. Koro kuom weche mag arita kwe, Yes. En ni ng'ikruok mwasebedo godo, en ni kata joma imiyo thuolo mondo bede apis go ok odhi kacha kong'eyo ni chik omiye thuolo ni ok onego bed ni owinjo kata ng'ama omiye appointment cha. Onego bed ni ging'eyo ni sama isebede apisno, Koro katiba. koro katibe mo ogeng'i. Okay. Koro ok irit ni ng'acha nyaka goni simu. Okay. Koro mane kama ng'ikruok osebedie. All right. Koro mane momiyo onego bed ni kwang'ado rieko kata kwaloko pend chik ka wajiwo. To onego bed ni sechego jolony kaka owadwa ni, onego bed ni magi gik mwasewacho ni kagi kaka lure kuom higni 3 mokalo, gimosemedore kuom weche mag arita kwe kata ka mosedok chien. All right. En magi ma koro dwa jiwe nade. Sawa. Tom, sang'adore lakini thuolo nyaka wawuo kendo nyaka wang'ad rieko. Okil Kamaloka wacho ni nitiere chike moketi mag mise mag chike. Un jolony, joma ng'iyo, un wegi king'iyo kaka in kaka Tom Nduku, be oselu chike mag neno ni arita obed yo makare. Kata mana weche ma wacho ni okunjo bed ni jatend migawo wuotho e luelo. To samoro neno ni mondo rom gi jopiny mondo winje paro mar jopiny machiel kachiel, gik ma inyalo kony godo e wach ka watieko. Ing'e ni samwa wuoyo arita kwe, oting'o gik mang'eny. Yes. Ing'e ni wan gi NGOs mang'eny, kaka nyamera moro aneno ka nyairo moro iluongo Rosela. Gitiyo nyaka pinje maoko. And woko kucha ka gidhi giyudo a very good reception from Minister of State. In Kenya here, mondo nwang'ie kata jowa gi luongo joma timo NGO work gi mondo gi study nikech jogi poverty bende contribute to a lot of criminal activities matimore gi. Kendo nyalo miyo ng'ato chir matimo gimoro marach. To jowa gi tega study yen one crimes gi waneno gi war react na sama bundo go ng'ato. To kwaranga yo moro momiyo gini obetie. And that's why it now needs ni kao jogi butere bu otimni a lot of research. Kata wa universities can do this job. Bua bed gi case analysis moro malongo. Manyalo miyo wara hivi gimoro manyalo konyo piny. Omiyo moving forward, the door is not closed. Makwana rach nwa wito jok marieki. Ing'ene pile mundu uluongo kaka to nyakinwana ng'ama rieke moto manade. Ng'ama rieke monindo kata johala moro maduong'. To ing'ene thoe gi ng'eny kabisa kita ordinarily. Kuma gichakore ga makoro gibiro makoro gichopo kuom jomadongo gi. En gichakore ga piny kucha. To cases ka timore nade iketho. Temo miwinjo ka ywakni. No jowa matimo mango authority mar timo investigation. Yes. Gimone ogikwongi tim sani. Girang case laws. Okay. Monda gine kuonde ma jogi ga. Okay. Ugologo jomaricho ji. Okay, nyakoro mogi twak mar ratilo jomegiko. Manga ni dwa wacho gimoro gini wewe kawa ning'eyo seche moko bedo puk ng'onye kode. Tok ni oluoro gima dhi timore mbele mani mondo mi opim wela kaka weche biro chalo. Wabiro medo wuoyo kendo wabiro medo go mbaka mondo wang'eni to gin ang'o gini matimore. Tom Nduku wacho ni nyaka koro tim nonro, nyaka tim research. Mang'ini to piny nyalo bedo mongiro yo machalo nade.
chakruok mag weche mag rochruok arita chakore gi kanye mondo ketge yango. Omanga wacho ni mise moketi mar katiba ng'ata ma chik omiyo thuolo mondo oti kong'eyo ni ng'at ma omiye thuolo mar tichno ok ema ujo bed ni bedo gi teko kuome, to katiba momiye thuolo kendo mokete kanyo. Kora mogiero kamano kuom kete ratil, nyinga en George Bati, thuolo machielo riti masani.